Komendo Sureni jagoro maduong' mar riwruok mar jopuonj mar NAT Oyuu owacho ni ok giti kamoro achiel gi riwruok mar jopuonj sekondar Kuppet. Matok riwruogno chungo ng'anyo mane gichano ka giwacho ni piny owacho osechopo moko kuom dwaro margi. Koloso e kinde romo mar jopuonj e boma ma Chuso, Oyuu wacho ni riwruogno okawo okang' makare mar chungo ng'anyo ma kamano. E kindeno jopuonj mag sekondar mantie bwo riwruok mar Kuppet pod dhi nyime kod ng'anyo margi ma koro donjo jumbe mar ariyo ka giwacho ni kata ka giywago ni giwacho ni jopuonj owinjo bed ni chwalo e lemo mamalo, ndiko jopuonj mag TSC e yo mongirore kod jiwo kuma mar thieth ne jopuonj. I don't have any business calling the naysayers because on a serious note, we shall continue addressing issues of teachers squarely with the employer and have them. I want to thank you, teachers of CUSA, for listening to the voice of reason, and you're back to school. Teachers numbering over 400, 500, accepted that Kenya National Union of Teachers took the best position for the benefit of the membership, the teaching fraternity, and the Kenya National Union of Teachers. So when one thinks that maybe we are coerced to do anything, that is nothing at all. I think it is very nonsensical to think that we were lured into anything. The position of this union can be seen by the way we work around things.